Wachaka ni weche matimore seche mowuoye ni od bura mar Senet kiny nodhi nyime kod twak mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e ofis. Ma endi en bang' doho mamalo rem chungo chenro no kaka nyocha jomak bura moko ne dwaro. Jayal bura iluongo ni Chacha Mwita oyango ni od bura winjore omi thuolo mar tiyo tije ma ok odonjruok kode. Ewi mano, Mwita ochwalo bura makamano ne ogai mar doho Martha Koome mondo mi ochuoga put mabiro winjo kendo golo ng'eto ewi bura mar dwaro ni chungi chenro mar thicho oko Gachagua e ofis. Yende medo mana bedo mapoth ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo geno mare duono kalore kod ng'eto mar jang'ado buche Chacha Mwita morem chungo od bura mar Senet mondo kik chak twak mar thicho Rigathi Gachagua oko e apisi. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined. However, in view of the issues raised in this petition, which also appear to relate to those in petition E522 of 2024, which has been certified for purpose of appointing a bench of an even number of judges to hear, I certify this petition as raising substantial questions of law and of public interest in terms of Article 165 sub-Article 4 of the Constitution. Mwita olero ni doho ok nyal donjore kod bad migawo mar sirikal mar od bura matimo tije. Kata kamano, doho nyalo mana gwel mondo rang ka bende chik olu makare. That it would be reluctant to question parliamentary procedures as long as they did not breach the Constitution, and that the mandate of the court is restricted to the doctrine of separation of powers, to deciding on matters of individual rights and fundamental freedom. The Supreme Court then stated that in the exercise of their wide political powers, both the county, National Assembly, and the Senate cannot act outside the confines of the Constitution and the law. Kukalo kumukinde Gachagua, kotele ikodo Kilpol Mwite, onyoko ni chenro no, nyoter ng'wech, kendo paja pinye oko kaw malong'o, gino madoko ni jopiny kod thuolo mar yiero chopo kata bedo gi chien. This file is to be placed before the Honorable Chief Justice to consider appointing an uneven number of judges to hear this petition. Given the close proximity of the issues in this petition and those in petition E522, the Honorable Chief Justice may consider whether this petition may be heard by the same bench appointed to hear petition E522. I make no orders on course. Jang'ad buche Mwita koro chwalo burano e nyim ogai mar doho Martha Koome mondo los aput mar jong'ad buche adek mar winjo burano. Koponi Koome oneno ni mano ni kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV.